Kia ka tinde apari to koyo inga, tinde adhera adhera. Gin mana weche miywagruok ne mon mane otimo lady mane otimo pambu mochamo pes chuodhi. Ema inwang'o kigo kanyo. Ka ok kamano to inwang'o weche mag miriambo mag paro dhera kapari. Ng'ama chwe malich mamukore makene ni kia kapari to ok anindi. Nindo malek matwar wuondi to kar idho ma yie madhi tasis opiki yie gi rieko. Thumbe miwinjo kawuono gore oko kagi ng'eny gi opong' gi miriambo. Ni in e kende. Tiende ni ok ni in e kende manyalo wuondo. Mamoso gi malo ni miya high five to adoga moso machielo loka cha. E tiende in kende. Tiende in e kende manwang'o ka wiye ming' manyalo kawo to higa adek kadamp awe kanyo gi nyathi gi nyithindo ariyo akawo machielo. Winji weche mang'eny nitie. Eh? Ni ji ni kong'o mit, ni kong'o ni mit, jomadhe, joywe dhogi, joling' kama tuo. Ng'ama noneno ka ji omadho kong'o moywe dhogi moling' kama tuo, kong'o be imadho. Mi ywe dhogi, mi ling' kama tuo. Ok idhi ni ji omer, mondo kisemer tiwach weche mayombe. Ng'ama nokoni mago weche madieri. Ng'ato wuondo wu jocha Nyasaye onyono wiye malo ka ni sama ilora ting'awi, ni to sama ing'awo Nyasaye tilore en. Kiywa Nyasaye ni ti kibiro Nyasaye ni to en iywaye, ni to sama iywa Nyasaye to en ibire, ni kikuong'o Nyasaye tigwedhe, to kigwedho Nyasaye ni to en ikuong'e, ni sama irwako Nyasaye to ilonye, ni to sama ilonyo Nyasaye to en irwake, ni to gigoye niya, ni erokamano Nyasaye wuora. Nyasaye bi gone erokamano ni sama ilonyi ti irwake, irwake tich adi, Nyasaye to rwako tich adi? Tilonye tich adi? Iwinjo yiedhi ma ji dhigo? Mago yiedhi mag mor mag raha kendo kiwuoyo tichwanyo ji monego ji kayi gi lakgi. To winj osiepna, gi kamora koni ni yamo biro tuk. Ma kata ibed jajuok cha, yamo biro tuk. Ibed e yie kanyo gi rieko, in be miling', eh? Dala moro ka tho osenege ng'ato tibiro to in be jajuok mochuok lak kwer piny mabiro karundo bakwajo ma ka nyocha ng'ano tuo. Tikono omera jaduong' gole kata mana dhiang' moro wausi watergo ng'ano osiptal. Kogi rieko ni, eh, an gi dho ariemba. Nena gi dhiang' kanye? Dhogi riek, jaduong' dhogi riek. An gi dho ariemba. To kodho ndelu monindo piny mito nindo mito oriere maram. Tibiro kiwuomo ywak igo ogwang' adek ma pi wang'i otwo ma kata pi wang' machwer. Ogwang'! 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 Igo ogwang' adek kati go ee gi pi wang' motwo mar juok asili. Kae tidhi ibed e kiwanja. Irito akenga aboro mag pol mong'ol madongo. Itero jodalano asara. In be mikelo juogno kanyo, tichak iling' e yie gi rieko inindo, iwuondori ni wach ni ng'ano olitni. Olitni ka chunya notuo dak nigol dhiang' othiedhego, to kotho ni i, korka iywa dhiang'. Koni an agolo dhiang'. Ng'ato ng'ato koro wuo sani koro ji onge tugo. Ma gima odonjo anyuola. Hmm? Ni koro irogo duondi ni yiengori e makwajo gi yo ka ng'eyi. Ji ng'iyi gi rieko kabisa nikech ji ong'e ni igolo dhiang' nikech in nyingi otedo kuonde matek tek matoka biro biro. Ibi fuok basa dalano, ibiro choko basa kori gi, gi jamahau ma iye liet ka ikendo. Ibiro choko basa man kuma nyange choke basa, kuom goreti chokie basa. To emomiyo kogik kar basa, omera ma koro osetho ming'e ni wuok abiro, to gi mondi motimo jwala, mon molumore e tiendi ka in, motimo jwala, mabiro rito basa. Wang' ging'owo pi nyaka saa aboro ei kiwanja mar okete na kacha gole mana kucho. Iwinjo? Winji jaduong', wang'eyi, nindo e bwo yie kanyo gi rieko, ipimo. To yamo biro, abiro gik e yamo. Ariti biro, biro tuk ma ji nobi piny nopenji. Nyako matin, iwe ni kwa wuoyo kama titi oweyi oko. Kawuono de kaka nyiri matindo yidho yiedhi madhi Tarshish omera mag pondo a e nyim wang' Nyasaye rwakruok gi. Girwako tumbo kat gi miniskirt. Winj nying gigo. Tumbo kat gi miniskirt tiende nang'o? Gikato ngima ji, gin gik mirwako mondo okat ngima ji, gin tasis, gin yiedhi madhi nego ji e nam. Osiepna kichako ng'iyogi ni mwonye olaw, ni koro pend nyathi ma nyako, ni neno ni koro imwonye olaw ngwot, pel moro modonjo iye morwak ni tumbo kat, ipimi gi rieko. Kae to irwako ni mini sikat. Nogwala moro nopirore gi oko maber. Ogwala ichamo gi kuon apenji ni koro lando ywayi ni kijana ka koro ineno tidhi inindo piny butgi kama ne gisuko wigi. Jal mipudho lum gi laki ka dhiang' inyiero he he he. Inyiero kara oyi. Kama isuke wich miwache weche manono. Kae tibiro dhi adhiya kama ni kijana gi nyako matin kabila ni koro unyuomoru. Ni koro uidho yie madhi Tarsis ni uwe ni mano koro ni uyudo hera ni koro iluongo nyako ni darling. Ubiro neno yamo mapek mabiro tuk e chuny nam ma sang'are rum, ma le makunyore rum, mogwalano duon te. Osiepna ma kata ng'ute nong'ado nyoyo mago duonie wang'i. Yamo tuk marach ma koro terende madongo mag traffic moting'o ang'iew ga ruodhi ochomonu nyithindo wang' nyithindo go to magwonyore gwonyore jal mamoko gwonyo pendgi jal ma kimiyo kuon to lweko kuon san te thagruok odonjo e ot ka sandan nitie gowi duka nitie gowi sukari nitie gowi nikech ber mar urembo mar lemb makunyore ema noywayi gi weche manono mag yiedhi madhi Tarshish ma nying mar darling rum te en oduon e dhogi morum iriek kata ok iriek obiro rumo gi somo kuomi Maka koro idonjo timoso ji e ot amosa tipenjo nyako in ka. En be owuotho ka kama e ot owuotho dhi e kona ni dog, dog e kona ni openji to kana aonge dinena. Ok ka gima iwach kode otami tiling'. Penjo ni naseduogo donge inena. Winjo ka kubotoru wach. Michorne tiendi kudonjo marangeti koni chorne tiendi kuche ng'ich ka tie tiendi ng'ich ka tie ogwal. Mon wirore gi moko ka leny to itone kaka char tar chalo buk. Chalo agucha bagi onge laini ka bugoro. Chorna tiendi kucho nyako gwara gi tiendi. Mago joma nonyuomore e daling to noidho yie madhiyo Tarshish. Ondiki nang'o ka Nyasaye ok ogero ot to tich jogedo moloso odno kata ne gipangore arus ma giwero 1 plus 1 is equal to 1 kaluwore gi kwan Nyasaye 1 plus 1 is equal to 1 yie biro donjo e apaka ma rus rum madog piny malal mi ne ni 1 plus 1 is equal to 3 wiyi dhi mamak 3 ang'o mi wiyi mako 3 in ikalo nyaka to nikech nyathi be osemedore kanyo nyathi be wang'e go ma wiyi ogajo leche machalo tonde nyatito goye omera ni idonjo e weche mag nyenje ndulu ni itimo weche moko ma kae to kawuono koro weche mane udonjogo maber orumo nikech apaka otugore makati kata koro wir nindo ka ok ocham rech kata tedi dhi ka ok ocham nyani ywak omako lembe ma ka koro gimoro otimo ne gimoro kata e kendo ni koro ni pi motedogo ni pi opukore kata chae oyienyo donje e mach to iye wang' ma mirima make malit osiepna mowuoyo gi mach matho mokone mach no ithaga in ema ithaga mach ithaga Dawa thaga, dawa ma min chwora yanya. Thaga nang'ongo ne, ne wuode ni ne ok awinjora gi wuode na duong' nati achalo dayo maka, maka anyiero to owena ywak. Ni dawa yanya ni kanyiero to owena ywak. Ni, ni mbong' nowuodhore oko jal ma lweta dongo maka mose gi lweta to owena mose mana gi tienda. Dawa yanya, thaga. Chwora thaga maka ochamo isara to ok kel ka. In mach bimbe koro idwa thaga. Bas kithaga kama nanyalo negi. Owuoyo gi mach moketo piny nikech Yie osedonjo e apaka. Ma ndalo mag testi, ndalo mag tem midwa ng'ego ni to bende gima nutimo nigi tielo e piny ruodh Nyasaye. Ringo a e nyim Nyasaye kirach osiepna. Jomoko ringo ae gi kuo, kawuono jomoko kwale gi kalam, jomoko kwale gi weche mag simba mag, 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 mag polis. Omera kawuono ji kwale, ji kwale gi rieko gi rieko nyaka e tich mar kaset ka asewinje Nairobi ka ni jomoko kisemiyo lebo ni mondo odhi oprint ni To chako kwalo en omiyi 1000 to en odong' 8000 modwa uso kien. Koro ing'ama notiyo gino mane obedo gi fwenyruok iladhori to eto odhi maber jal mo otek ma king'iye pesa opong'e. Okwalo gi rieko kar printing. Winji wan gi wach ma walose kawuono miluongo ni ringo a e nyim Nyasaye. Iringo gi yiedhi madhi Tarsis idonj ibede. Yamo biro tuk osiepna. Yamo biro tuk yamo mokia ngechi mokia pekni. En ok ong'eyi. Kobiro to oyiengo yie ka gima obaro. Ndiko wacho ni ne oyiengo yie ka gima obaro. Kodonjo e ot ma ji okendore gi mor kaka wacho cha, to oyiengo ka gima obaro. Mano nyalo mana dwaro polis mag Nyasaye ma ka koro oting'o badgi kama, ka polis oting'o bade e ndara, kata nyako matin tin ma nyocha ne silim, ma noa kiganjo ka silim, obiro gi teko mar simba ndara to koting'o bade to kata trela man gi tielo 36 mako birek mine ka um gari oyiengni. Nang'o? Teko nie simba ne. Kama wagike ni koro dwaro ng'ama nigi teko ewi simba ema nyalo ting'o bade e nyim trende madongo mag Iblis. Kicha polis nineno nyako matin tin polis mineno ni ma to be pod silim ma nyathi momenye kwa kole ni tikale gi gari ibiro dhi kuma pok ne dhi ibi goyi ibi tow mbong ni ibi chwadi gi segegeny nikech icha chik mochung' Winji, ng'ama pondo to kia mano, ng'ama a e nyim wang' Nyasaye okia mano. Owe ni kaka nochako maber e kaka obiro dhi. Ibiro romo gi terende madongo mag bogi, mag nam, mag misiko, mane oninde bwandaki ma piny, mag piny limbo. Gibiro ting'ore ka gichomi tir, osiepna. Chieng'no eka ining'e ni jatich Nyasaye kare ng'ama ochuno. Chieng'no eka ining'e ni dwond Nyasaye kare gima ochuno. Jona dine ng'e ma dine ok oringo. Dine ok oringo mit ong'anjo mit obaro mit owe Nyasaye ma nyocha nong'eyo. Sama koro onindo kuro no omera, odhi onindo gi kwe. Tang' kapok otuk koro jok olor ire. Jodongo nigi chandruok, nyithindo nigi chandruok e yie, iwito gik moko, ji ywak, luoro omako yie. Jaduong' yie mar kapten ywak malit to ma to wach manade motimore ni? Ginwang'o ka Jona to twara twara. Jona yweyo mos. Iwinjo joma kelo thagruok giyweyo mos, akoni giyweyo mos. Gin gionge chandruok. Ginwang'o ka Jona yweyo mos, Jona opielo wiye pilo mos. Gipenje ni omera ing'a? Idhi kure to ia kanye? Ija dhoot mane? To jou to ng'a gini? Minindo ka to wan gi thagruok machalo kamane. Jaduong' onego wapenji, onego wapenji ni to ming'uomo ywak e dala moro tidwaro ring'a kenga abich ni. Ing'a? Titimo ang'o? Kwajo miting'o no, di kori ogoye mana ndende magalagala, di chalo mana gima orwakne gimoro machalo tik yie dhano, emotwe e wiye. Dwani wapenji to michando nam, mikelo, koka winji, joma kelo problem gi joma innocent ema githago, joma onge gi chandruok ema githago. Jogi dwa tho e nam nikech e Jona. Jona thago joma onge gi kosa. Ineno? Gima okelo chandruok, okelo chandruok ne joma ne ok onego kosa maki. Muofni maringogi, kosa gikelo mana ne utegi, gikelo ne nyithindgi, gikelo ne mondgi. Ma sama koro gino osemake mero kiny, Moro ringo dhi odonjo e weche moko mag malutu mag nyaka chenja nyaka sweya gi mag chonjo gidha mag song sosi mag mudo mag osonga gi. Okiny mobandi dhi nene kane otuo osiptal to obandi ka jagopi. Dak ibiro inena. Wanja nyaka uchak uchak winjo ni cha denda lit. Dak ubiro. Obandi monego ikoni to an mana amiyi litno. Lit mar dendi no an mana amiyi mimiyo ibanda. Eh? Un kata wadu tuo. Hmm? Ne kaka tindu mosa na kung'ia magama. Umosa kung'ia magama. Tera ura dhi adiew. Maka uru. Unjo ka diep biro na. Okiny dhoge be mit ochiemo kaluru chakre okinyi nyaka odhiambo. Omera, winji. Ibiro thago nyithindo ma innocent madong' nyithi kiye. Ibiro miyo dhako mane pok jandawo nindo bute mane okia jakong'o. Kelne jakowiny ma tiende otimo kowinjes. Donj ode nikech iseleng'o lewi to chik mar Ramogi be ochung'. Jona miwinjo pondogo mawe chik Nyasaye go mawe gik mane ging'eyo mawe duong' Nyasaye kata obed jayalo ka an kama odonjo donjo e laro wasungu gi jayalo wadgi ma ginere pap ma masikgi nong'ere maler ma kata kisumbwa kama onyuolwa misungu moncho biro yale moa ka ok ochoko sadaka ni an kochoko sadaka ni to an joyalo biro laro magore mayanyre mang'iewre chokora bang'a to gi chieth iwinjo Ang'o ma ringo ae wang' Nyasaye osetimo odong'? Kata obed kuom joyalo mayalo wach Nyasaye, ok ng'e ni en wach momako ji te. Omako jodong kanisa, omako jokwaya, omako mon ma jodikones, omako dhano adhana ma ok dhi kanisa ja, japiny. Tek ateka ni nisewinjo gima Nyasaye okoni e iti, kaka ji to ng'e chik monego ging'e. Ondiki ka Paulo ndiko ne Timotheo ni Timotheo wuoda nyaka a rawere ng'e gik ma dikelni resruok ok ikia. Mami ng'eyo gik ma dikelni resruok. Dichwo ing'e gima dikelni resruok. Ok ikia. Joyalo nyalo laro wasungu ma gigore ma gikethre e nying ma ng'ato or kata chokora ma dhi vamia wadgi. Mano tiwe ni ok ringo a nyim wach Nyasaye. Kae to moko kawuono loko nyaka message mane giyalo duogo mayom yom kama ka gimako joma nigi pesa. Ka ginwang'o jachan moro mane nigi dhier timako wiye irundu irundu irundu. Jal mithago ma kodonjo e chokruok tiketo dhi bede e bench moro koni to jamoko mobiro ka iye duong' moriembo Mercedes Benz to go chonge achiel to ok chuno ga ariyo. Kendo oketo singenge e wang'e kolemo, ok odewu. En ukete ni koro ukony, utelo ne lemo, nukone ni Nyasaye abiro iri, to wacho Nyasaye abiro iri. Nyasaye ipara, Nyasaye ipara. To jachan kobiro to uketo ywak ka nyathi matin, to jamoko to ukonyo lemo. Un ema utelo ne. Kama ka ang' ochot gi maduong'. Magi iluongo ni baro ae nyim wang' Nyasaye. Ineno Nyasaye ne ok nyal gwedhi kiyalo message motwo matek kendo kata wan gisekonwa ni loruru weche muyalo gi jopesa ok nyal winjo gi josomo. Ubiro yalo ne manamba Ubiro yalo ne ji ajia jonjaga moko ma kwang'ni e sitend kuondegi. To apenji, ka wayalo ne ji ajia to ere rach? Muma wacho ni Yesu nobiro ne ji ajia, joma ne onge gi rieko moro, joma ne ok ong'ere e piny, ji ajia moko ma ne wuotho. Dhano adhana okadho ka ne winjo wach Yesu gi mor sidang'. Ere rach kamano injili no giknegi? Iwinjo osiepna, ae baro, apaka biro tuk, mano chiwi jogi nochiewo Jona, mopenjo Jona ni Jona, minindo ka ning'a? Ing'a ma nam thagowa to ito in gi kwe kabilani. Inindo ka itimo ang'o? Be ineno ka wawito gik moko gi lwetwa? Wawito nyaka mwandu. Kawuono apaka omiyo ji wito nyaka mwandu madongo ma ji osechoko. Ng'ato choko mwandu mwaka 18 20 to owite e nam gi ariyo. Chakore ma matin matin. Ni wang'a moro kia kuot ka. Kia nyaburguo kia otimore nade. Kia ita kia dinore. Kia tinde kachamo kia ang'o amiba to kia nadiewo. Ni chachak tinde ok amadhi. Kia tinde adok. Kiseneno ka ng'ato chako weche kabilago. Osiepna, iboro rembi mathoth ka dhiang' e, e badi kae. Ma kidhi to giikore gi sandene madongo machalo mag michuogo dhok rusap. Sandene madongo marom gi riwi. Inyodho go rembi chuu tineno mera koro lichni malich ni koro itimoni test. Test ang'o? Test ang'o? Ma dipar ni yamo emotugore apaka motugore e nam. In e yie ma nyocha ipondogo to apaka osetugore. Gimomiyo idhi ka test akia. Gino biro niang'ni ma koro odiechieng' itiyo gi yath mar 1800. Me dwe achiel imake 90,000 gi wiye. Winj kaka omuodo mwanduni. Ndiko koni ne gimako mwandu gi bole nam kendgi, ne giywak kendgi, luoro nomako yie ma ng'ama koro dhi onge. Kawuono kata itek osiepna nyocha iwuotho ka goki ni malo ni in I don't care ni Nyasaye gini go ni kanyo. Oo, Nyasaye ni kanyo. Joma nowero sianda mon madongo maya roho na oseninde maram. Kawuono dhi duong' ane wi liete gi ipenjgi ka da gichier, da gikoni ni kata dongo kata tindo kata ng'ielore ok anang'i, ok anang'i. Da gikoni kamano. Da giwacho ni ang'eyo, da giwacho nikech gineno gima ne ok gineno, ma tiendegi ong'adi e osiptal motow kuro. Dende ikunyo kumoro tiende otow kumachielo. Winja koni, ka pak otugore e nam, onge gima inyalo chungo. Muma wacho ni jogi nowito mwandugi giwegi gi lwetgi, gibolo ng'ato ka ng'ato, ma giywak ne Nyasache, ng'ato ng'ato ywak ne Nyasaye. In ikoni wawe ywak, ni ng'ama ywak no fuwo. Jogi logi rieko joma ne nie nam gi. Biseno ka pak otugore e nam penj okwang' mondo okoni. Ma yamo oloko marach, apaka madongo mag tho. Iwe ni ber ber ok inego injin ma yie chung'. Ne aneno gi wang'a kwa Kanyikela, wabiro Uyoma ka waa e injili kuro. Noneg na yie nam seche adek. Ka ok kalre, apaka ma ok kalre. Ma jakwang' osekoni uwinjo ka ng'ato ogore pi kik ng'ato maki. Ulandonwa wa joma nie yie manyo a injili ni kigori e pi kik ng'ato maki. Nikech ang'o nyaka jakwang' oseneno ka en gima dangerous osechopo e tho. Ing'e ni ng'ato ng'ato noywak. Kanyo ok iwe ni iywakie. Paro nyithindi, iparo chiegi, iparo minu, paro odi, iparo dalau. Tie kama gik kodi tielo 12 ma koro ji mamoko ok ne. In ema inenori e taya kichung' e nyim kiyo. Koni jawe nyithinda iye manade. Awe chiega iye manade. Ya macha ot mocha chako nagera we gi e kore. Magi gik ma ji ywago jowadwa. Makendo ka ng'ato tuo ma koro gik kama koro odhiyo koni gemna uru sada. Sati kende ok onyal chungo gem e tol. Oneno ode mocha ochako gero manie lintel. Oneno mareba mocha osechulo mag tiles mocha osechulo e company. Chunye wuoyo osiepna. Kanyo ywak nitie ma kata idagi. Sama pak otugore ma kaka lero ni, ibiro ywak ma kata ne pi wang'i onge ma pi wang'i otwo. Ibiro po ka pi wang'i chwer kineno joka mamau ma nyithindi ka koro ka ichalo negi sitachu omera idong' ichalo skeleton. Kanyo koro onge huruma nyaka iywag aywaga. Muma wacho ni jogi noywak ng'ato ka ng'ato ne Nyasache ma gipenjo Jona ni Jona, chung ilernwa nang'o mitimo ka to ia kanyo to in inindo to wan gi thagruok to in imiyo wachandore kabila ni ing'e gini koso ikiaye? Ing'e gini koso ikiaye? Jona okoni uwinjo, aja Yahudi, aja Hibrania, akoth Ibrahim, To nori ka ponda ringa a e wang' Nyasaye mangima. Emomiyo nabiro achulo fea yieni mondo adhi apond weche Nyasaye nowuoyo koda. Gikone Jona ne bas, mano emomiyo wathagore. Lwet Nyasaye ni mon kodwa. Imiyo wach lwet Nyasaye oriere kuma thagowa. Kae to ing'eyo to iti nindo. Jaduong', we thago gweng'. Ing'eyo juok miseugo. We thago gweng', we thago gweng'. Lokri ichom wach Nyasaye tir. Mama, we thago ji gi lemo gi jomisoma, gi dhi e weche sapul gi mirieri. Ing'e weche misetimo kaka ni ikawo guok ipan e pi ne nyieki, ma guok otow e pi. Gigi ing'e duto, onge gima ikia. Jona ong'eyo. Koni weuru ne akonu, weuru thago, enough is enough oromo. Gima upenja na asewinjo, ang'ama wireless na beth. Naringo aa e nyim Nyasaye mar Israel, to an ja-Yahudi ma nonywol e chik mar jo-Yahudi mong'e chik Nyasaye hie, to asebaro awe chikno, emomiyo marachni kawuono obironwa e nambni. Iwinjo kaka Jona wuoyo? Mano tamo ji kawuono mera ma kiwuoyo gi ng'ato, orawni e kosa wadgi, ata ang'e ni kia ng'ane marach koda. Ah, ka jaluo to koro nyalo wuotho ni anyuola te. Eh? Kiwuoyo gi Baluya to nyalo wuotho ni anyuola te. Dhi ka Wakamba ni. Wakamba wuotho e anyuola te. Ineno? Kae to girawo weche mag misoma gi mikori gi weche manade. To wach Nyasaye milokruok go kidhi ir ng'ato to ola, ol, onyisi mana bolti molal e iyi, bolti mar tinga. Ombulu molal e iyi ni ema thagi. Gima thagi, ininde yie ma ok onego inindie. Mano e gima thagi, kendo ithago go ji mamoko. Mano e chandruogi, onego ifwenye mama. Ndiko wacho ni Jona noko maler nang'eyo, aja Yahudi, akoth Nyasaye, to aseng'anjo. Omera ing'eyo ot mane onyuolie, nonyuoli ot miwere kwaya, nonyuoli od Nyasaye. Dala wuonge kata ng'ama madhe kong'o mori wuod pasta. To kawuono kong'o rondi, ma long'ni tiende konchiel oyiech, tie long'ni konchiel oyiech ondiko sikat, to konchiel to full nyaka piny. Mano ing'eyo. Iwinjo? Kidonjo kama itede hotel, to joma kelo ni chiemo nigi thagruok nikech ging'e ni mondo ibiro chiemo miwuog gi pesa ka ok ichulo mar bill miponi, iseponogo mathoth. Nikech chung' mar fukara omaki, to ni idonjo e dala mane ji ok ng'e ni ran nyalo makie. Gima timore, ininde yie ma ok onego ininde, ni idonjo e tie nyithindo maricho mane opuonji marach muidho go yie madhi Tarsi. Dwa ni ing'e yie mininde. Mano eka in iyud konyruok. Jona okona ang'eyo, weuru thaga. To gipenjo ni watimi nade? Ing'eyo kaka joma thago ji go thago ji. Jona gipenjo ni to watimi nade ka chalo kama ka koro rach kabila ni. To gikone Jona konegi niya, ni makauru wita nam, ni an un emuwita. En mung'e notimo kosa kar mondo ochikre e pi kende, to oluwo ne jok mowuoyogo ni un ema mondo uwita. Dak en mochikre kende. Ka en ema nodhi kuro kende, en be mane ochulo fare kende, agogi ni duong'. Nowuoyi motero dongo malo, obati, ong'eyo go ji adhong'o, otimo exercise e tie aora, oting'o gik mapek. Dak koro ochikre e nam kende. Iwinjo kaka joma thago ji rach? Rach moloyo. Okone joka ni un ma mondo umaka, wita uru e nam, ka gima jogo ema nokele. Tiende ni en ong'e ni kata ka ji tho, tho orum duto. Romre. Emomiyo kawuono mon moko kosenego chwogi, luokore gi mo maler. Okoni ambe chwora dhako moro ema nonego to ambe koro dichwo ka dichwo mongera, an awacho nyar Gumolo. An ge, amiyo to anego tikli, tongo ga te, oromre go, romre, chwo romre. Ambe mara cho ywe oko, koyo kudho. Onge dhako manindo gi chwore maranget, to ato koyo chama kenda gotieno. Mano e kaka Jona wuoyo. Koni witauru, kuneno. Omera gima tek le dhano timo negi. Iwinjo ka ng'ato ywak osiro kon daktar tinde to mere morama ma dini ibede gi yath moro. Kata ni imiya nagomo nadera, ok ni deri. Ng'ama notami. Donge kaka iderruok. Jaduong' demni rama. To un kata ukala to ok ane kudewa. Omera mi romo yweyo malich, ok ane kudewa. Kimiya ka yath moro. Ande nanwang' moro buta ka dina muonya tho. Ok inyal muonyo tho, notamo Jona chikore kende. Ng'ama osethago ji neno kotho. Ibiro neno marach moloyo. Muma koni kane gilamo Nyasaye ma gikoni ka koro mar kama. Bas, Nyasaye bo neno thagruogni. Wachande go kabila ni. Hmm? Ne gimako ma giwite na giwite e nam ka giselemo. Muma koni sama Jona nogore e nam ni pa. Ema nam nokwe. Ema paka norume. To mane kama ne chandruok orume ne jogi. Mano emomiyo ayalo wachni. Da piny ng'e kata tuo muneno kawuono lendo piny dhigo ni. Da ji odok ne Nyasaye. Da ji ong'eyo kawo kama gichung'e, ji opposition ochung' e nyim Nyasaye. Da joma richo lokore, da dho ji obedo bedo matek. Di ineno ka piny okonyore. To gima rach, dho ji tek. Dho ji tek omiyo Nyasaye kata dwa konyo piny ok onyal. Gima nokonyo Jona matin, nokono ong'eyo, nang'eyo, na ja Yahudi, to aringo, aa e duong' Nyasaye, emomiyo gini timore. Kanyo nokelo ne Jona ng'wono. Dopand nyinge mit okoni an be akia jowadwa kugo ombulu kia go ombulu gini go momaka gini go ok adew an maga akia ni noket dhoge matek dine rech nyangumo ng'ado dier ariyo to gimomiyo Nyasaye loso ne kamoro ei rech kaka wawero ni Jona lamo Nyasaye rech rech omuonyo Jona nam Jona oyie lokore oulo mama di ing'e kama chandruok omakigo mondo iful kijana di ing'e kama ne idonjo gi yie mondo iful jaduong' di ing'e kama ne ibaro idonjo gi yie madhi Tarsis mondo iful mano e kama konyruok odake Jona koko donjo e thagruok diriyo. Kogore nam mowe ni koro rumo. Koko nwang'o ka nyangumo ong'amo dhoge. Omuonye kut. Koro en e rech, to rech nie nam. Winj gino. Jona nie i rech, to rech be nie i pi. Ma kata oloso riekone moro ni koro ne en gi riekone moro mar powo i rech. Koko donjo e chuny ataro ngala, chuny kut, kuma nigi ngeri. Jona koko donjo e lwet Nyasaye hie. Donjo e double problem. Muma koni kisomo sula ariyo ni Jona noparo mondo olam Nyasaye. Mano ema opogore gi jothurwa ka Jona koneno chandruok kabilano. Jona oparo Nyasaye mar polo malo ma nyocha owuoyo kode, Nyasaye mar ng'wono moseng'e ni Nyasaye ma ok wit ji oko, Nyasaye ma ok ring ng'ato ma osiepe nyalo jwang'i, to Nyasaye ma ok jwang' ng'ato. Osiepe nyalo weyi, Nyasaye ma ok we ng'ato. Jodalau nyalo weyi, Nyasaye ma ok we ng'ato. Gin ginyalo go nyaka plan e lopu mondo gikaw. Ma gigoye makas ma gikone nyaka tie konga cha nyaka tie otho cha macha kawo. Nyasaye ma ok siem kamano. Sama Jona odonjo e rech mofwenyo ni koro en ei rech, kichako somo Jona sula ariyo, Muma kone Jona noparo Nyasaye. Jona noywak okone Nyasaye an ei ndiwa. Ka ngimana koro dhi ka gima gike tho, Nyasaye apari. Aparo kaka isewuoyo koda, an kuma tut. Agigi tho, an e tie gode mapiny. Muma wacho gik e wes abiriyo, migoyo e wes abiriyo niya, Nikech ngimana ne dhi ka gima koro rumo, eka napari, A Nyasaye, mi lamba nowuok moting'ore mobiro e odi maler mar hekaluni. Nikech ang'eyo ni jok momoko kuom nyiseche manono, giweyo ng'wono ma, ma margi. Hmm? To an kuom wer kod goyo erokamano, asemiyi misango mowuok e dhoga, kendo aseketoni gima iluongo ni singo, nikech ang'eyo ni warruok a kuom Nyasaye, ok kuom dhano. To Ndiko wacho e wes apar niya, eka Nyasaye nochuno rech ma rech nong'ogo Jona e lowo motwo. Kisungu wacho ni, and the Lord commanded the fish and it vomited Jonah onto a dry land.